Nyakora mojong machiegni kendo ka wadhi nyime weche manyien oyudo ni jopiny ne ochokore mano mar rango boche polo mar neno sulwe mano mane polo maong'ere kaka planets e kinde ma igeno ni sulwegi dhi bedo ka ochanore e laini achiel gino matimore dichiel tok higni buora. Riwruok mano mar Cosmic Champions kawe kendo riwruok mano mar Cosmic Companion Kenya ne oloso chenro makama aluora makare Nairobi kendo koro sani wawinyane kaka chenro no bedo. E otieno mokwe, koth chwe kendo oganda ochokore mar neno gige polo kata planets kaka ochanore. Turbini tiyo godo e menyo boche polo. Jolos chenro gi mawuok Cosmic Companion Kenya ka otelegi kod Francis Omondi leronwa kama paro ni nowuoke. Planets te mane solar system wantiere ne gineno e night sky, gineno gotieno kawuono. To gipangore apanga te from Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Gipangore kanyo te, gine parade. Koro mane gimomiyo ma occasion mabudho ga sana nikech king'iyo kaka planets gi rotate to gi revolve e universe sky. Ng'ato planet ka planet nitie orbit mokawo. Koro kawuono e orbits bugajore margi no achiel no nitie kamoro makoro gibiro gi align ema koro watimo event kawuono. Ji obiro mang'eny, ji okelo nyaka nyithindgi dwar mani sikul penjo bende gipenjo makoro gik mane gisome klas ka gik moko kaka gravity. Nyasi ni oywayo oganda mathoth mawuok e konde mopogore opogore ka higni bende opogore. Ji mane yudo thuolo mar chopo nyiso mor mane giyudo. Abiro neno planets from a certain view mano set no up kai Karen kai jok mano ko biro umis kabisa nikech ma en experience ma okibiwa neno any other time. I wish ni do biro mondo une waneno gini nyaka gi simbewa waneno polo ka watiyo gi simbewa, which was such a very good experience. We got to be educated on the planets alignments, their constellations, and the galaxies and everything that we need to know about space today. It also showed that a lot of Kenyans are really interested in the space and everything. I've had such a quiet experience of observing most of the beautiful planets that we usually hear of. We learn these things in school, but we have never done them practically. So we were hoping at least to have the best experience that life can possibly offer. E kinde manyisruok ni dhi nyime, jolos chenro ni kwayo sirkal mondo miyo sirgi mondo miyo jiw wechegi mag somo makare kod timo nonro ka bende gikwayo mondo osuru odwok piny e nyiewo mwandu ma itiyo godo e chenro gi. Gigolnwa tax e astronomy equipments kaka telescope gi yudo gi Kenya ka tek. Koro wanyiewo gi loka. Wanyiewo gi loka, wanyiewo gi e bei mayot sana. Lakini kochope port to tax magino bedo charge ni malo sana. Mano koro inyewe loka ichulo ne shipping magitimo gi revise ga budget at least kalmo o gazette noa astronomical sites. Wabed gi dedicated sites e Kenya e pinywani. E Kenya wani kaka wan gi sites mag kaka wan gi national park nobedo gazette e national reserve. Wabed gi mag astronomy, wabed gi dark sky sites to bende serikal o gazette no radio quiet sites. Makwondgo onge lights ma mulika muziki toya unge. Tiyo gi simbe, radio waves ang'o gi onge. Makoro kanyo anya timo go research mag radio astronomy kendo mag optical astronomy. Gige polo kata planets ok thorga nenore ka gichanore e boche polo. Kawuono wayudo thuolo mar neno gigi. Higani pod irito giko dwe ni mar 2 kama planets gi maromo 6 nyaka 7 biro bedo e laini achiel ma ok timre mayot. Machielo biro mana timore tok higni 18 kata 20 mabiro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.